Kawadhi County ma Homa Bay kama pur omako mach pur mar kit oganda mar soya kata soya beans. En pur mapok oganda mathoth e counties ma kaluo kete maino margi. Kaipimo kod pur mag kothe mamoko. Kata kamano nitie jopur e county ma Homa Bay makoro wuok mar jiwo pur mar soya kaka yor ohala. Jafamo maro e county Homa Bay Ali Beach ne otimo limbe gwenge mag North Kabuoche kar chung bura mandhiwa kendo loso gi jopur mag soya. Galura gi siri masafwenyo kuom soybean ni en gi yuto malok crops mamoko kaka besa e gweng' makawuor North Kabuoche wode ka chud bura mandhiwa waromo kod Esbon Opiyo e puodho mar oganda mar soya maromo eka sang'wen ka gitimo pur mar soya mathoth jopur pok ong'eyo berne piny luo. Esbon gi Lange ne oyudo mijing'o matimo pur mar oganda mar soya ka owuok e migawo mar Kalro ma osebedo ka siro pur mar kothe ma opogore e imbo mar piny Kenya. Ne watudre gi jo Kalro from Kakamega mano miyo wakodhi mane wapuro son mokalo ka puodho osebedo mayom kabisa, then ibaro mtaro ibaro between mtaro gi mtaro bedo 50 centimeters, ibare kama line kama kadhi across kama to kisebaro tiolo kodhi mar soybean nyaka tung kikome nono to ok ti maber ahinya. Nitie yath mano ni biofix wanyiew from the agrovet. Koro biofix no ibude go 30 minutes kapok chako komo. Kibude godo temo pien soya matek ma ok cha. Koro miyo ti temo wala kata chiel. Season mokalo ne wapidho monge biofix no lal. Season masani ne watiyo gi biofix mano wanyiew waruwo godo soya kodhi to wakomo. No ti 100%. Ma en achiel kuom puothe mag soya magin go ka Esbon wacho ni pur mokwongo mane gitimo ne ok giwuok kod yuto maber, to kata kamano bang' yudo puonj en kod chir ni wang'ni gidhi wuok kod yuto maber e puothe adek mag soya magin go. Soya kao dweche adek 3 months to bedo machua koro nyalo timo harvesting. Season mokwongo ne wapuro matin ne mana gi only 2 sacks. Mana kaka nasewacho ni gi challenge ne ok ng'eyo kaka nyalo pur maber. Koro ne wapuro ne ok oti maber ahinya. To kana wachako kwayo from the Minister of Agriculture, Riana Division, to nobiro mopuonjo wani tiyo gi biofix. Koro wa expect ni wang'ni wadhido harvest maber moloyo the previous season. Challenge mantiere en ni nitie kute moko ka, en gi tuoche moko mag bacteria to gi virus. Koro ma challenge maduong' ma ka ok ing'iyo gi very keen to nyalo po ka samoro kutegi oketho gigeni kata soya mane puro maber kabisa. Ojiwo jopur mane kod siso madonje kit pur mar oganda mar soya mondo tim mano ka okoni chiro mare ber ka yuto bende en go ka opim kod kothe mamoko. Okay, chiro nitie kembni moko malando ni dwaro ga soya inyalo miyogi, but wan pur gi jo Kalro. Koro jo Kalro nowachonwa ni ka soya osechiek to wauso negi. Gine magi kawo kodwa soya te mantiere karaka to gidhi giloso kodhi gichagi me farmers mamoko. Koro wadana mondo encourage farmers mondo donje pur ne. Gima wanyalo gombo mondo me ka Minister of Agriculture o empower wa to kwan kende gi empower other farmers mondo mi pur mar soya okel ji yuto maber. Jogo ma bende ne kanyakla kod Esbon e pur mar soya jiwo ber mar kit pur makamano ka gikwayo jopur e kaunti ma Homa Bay mondo donje kit pur makamano. Soya tulipanda na mara ya kwanza ilikuwa gunia 2, lakini baadaye tukarudi kuongea na watu wa Kalro wakatutumia mbegu. Wapande soya ni mzuri sana na wasione vile soya iko hivi. Unajua kuna wengine wanasema hao wakipanda hivi vitu ni ovyo, bure. Si bure, waingie kwa hii kilimo. Kit pur mar oganda mar soya en pur ma podo wendo e piny luo. Kata kamano Esbon ka achiel kod Lange e gwenge makawuor ka chud bura mandhiwa kaendi owuok oko mar nyayo pur mar oganda mar soya. Kwayo magin go ne piny owacho mar kaunti Homa Bay ka kokalo migawo mar pur mondo yo jolgi e tich masani koro gidhigo nyime. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.